Ramogi TV. Jalup jatend piny Kithure Kindiki ojiwo hera kod kwe kind jo Kenya bende otiyo gi thuolone kwedo mokalo jogo mawacho weche ma ok owinjore kuom mosenindo Raila Odinga. Elizabeth Ajode nigi ler mathoth. En romo mane obage gweng' ma Kacheliba kod jotelo ma alworano eneno ni dongruok kod kwe obedo e alwora margi. Romono bende ne oyuore kod jalup jatend piny Kithure Kindiki. Kane oloso e romono, Kindiki odhialo Raila kaka jatelo mane okedo ne ratich jopiny kuom thuolo malach kendo kelo jopiny kanyakla. Owacho ni kata Raila ne okobedo jatend piny kamano, ji owinjo chiw luor ne en kod familia mare nikech thoth mag gik manotimo ema okelo lokruok e Kenya. He may not have been a head of state, but the things he has done are good for Kenya. And he has passed on as he was trying to bring Kenya together. We salute him and we pledge that we'll continue with unifying Kenya. And that is the best thing we can do to honor and respect our departed Prime Minister, Raila Amolo Odinga. Kindiki bende okwedo jogo mawacho weche manyalo kelo pogruok e kind jopiny. Na mimi nawasihi wale ambao wako ni viongozi wasitoe matamshi ambayo yanaweza kuleta mgawanyiko katika taifa letu la Kenya. Bende omedo ni ng'at ma ok nyal chiw luor ne mosenindo Raila Odinga otemo chiw luor ne piny Kenya ma Raila ne otiyone. Tunaomba kwa heshima wale ambao hawaheshimu marehemu mzee Raila waheshimu taifa la Kenya. If you don't respect the person, respect the country for which he worked. Jotelo mamoko bende e romono okwedo mokalo moko kuom jotelo ma itiyogo e wacho weche ma ok chiw luor ne mosenindo Raila kaka yor goyo siasa. Yule gavana ya Nyeri ile ameongea jana si maneno yake ni maneno ya former deputy president Rigathi. Unajua hiyo ni maneno yeye tu ni mouthpiece. I am challenging the county assembly of Nyeri. I am challenging the MCS of Nyeri to impeach the governor tomorrow. That is an impeachable offense. To offend the dead is an impeachable offense. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.